Dorothy Otieno. Dorothy, wach mane LSK bende wacho odiochienga manyor mane ruok mago kinde mano ma pacho kae e kinde magiloso kendo giwacho ni piny Kenya dok mana mos e kinde machon ma mudho nitiere e kinde mang'anyo bende neno kendo oganda okrit ratiro mag iwacho ni obila e kinde mang'anyo dhi nyime ok giwinj ahinya ratiro mag jopiny e kinde mantiere penjo osepenj mathoth ahinya ni bende nitiere gik moko monego bed ni obila timo yo mopogore e kinde mang'anyo timore mondo mi gibed kata gi tiegruok makare kaka ginyalo bedo ka girito jong'anyo e kinde gi bende kama ibete kendo ka inyalo bedo kacha ka irango riwruogi duto ma isebedo kacha ka itiyo godo ratiro mag jopiny sani koro gichopo kumoro ma koro ipenjo nitie gik mopogore opogore madonjo kar ka ni bende rule of the law bende iluwe e yo moro makare ni kama piny Kenya nitie sani ochomo kama chalo nade. Cleophas, en wach malich, en wach mamiyowa midekre, en wach mamiyowa kuyo mang'eny. Kane wakao katiba ni 2010, katiba ni ne miyowa hope ni Kenya wadhi mbele. Rito oganda luo en gima katiba omiyowa ni ng'ato ka ng'ato onego beni rito. To kang'iyo kuma wachimo waneno ka wadoke mudho mana kaka iwacho no nikech osechopo kuma koro maisha mar ng'ato ikawo mana katugo ka koro bila nyalo donjo nyaka mier mar ji goyo ji kaka ne waneno chande miyowa mirima mang'eny ahinya to miyowa penjre madongo ni kara wadok chien koso wadhi mbele. Ka katiba ni nyo biro kae, katiba nyo miyowa right mar picket. To ng'anyo, gimomiyo ng'anyo ni koro bedo mar maundu en nikech obila, kaka obila tayo ng'anyo ni. Nikech ng'anyo oyienwa, to nitie jok manyalo ng'anyo ka wer, nitie jok manyalo ng'anyo ma ok dhi adhiya tich, nitie jok manyalo ng'anyo ka giwuotho to waseneno processions mang'eny kata e boma kae. Ka jidhi to nyiso obila ni nitie gima chando wadwa mondo wang'any to obila miyo gi security wuotho kodgi nyaka gitiek wach mane gidwa timo chande to giwuok maonge tatizo moro amora. Manyiso ni ng'anyo mamuol ni gimoro manyalo. Ng'anyo mamuol nyalore. Nyocha